celebrity gossip, we just tell them if there is something wrong or maybe if there is something good. Here we speak it. I'm called mcomarinash, the truth meter. I'll tell you. Celebrity gossip every Wednesday usiku. Nyakwaramogi, kaka pile wakelo ni chenro mar celebrity gossip. Celebrity gossip maendi chenro ma wakuodhe setas magwa setas. Obiro ni teacher dek ka teacher dek to mana ka endi. Ka uponi ng'eyo ni poki subscribe tafadhali. Please. Ka 1 minute subscribe. Inga mose subscribe wagoni ero kamano gimitim. Share gusiepeni mondo samoro moro ma one live samoro moro mwago mbaka iyudowa kawuono wadonjo okang' machielo kendo wakelo ni jago manie Churchill mwenyewe jago ni endi oakte Churchill wase bodho ne kabisa mondo wache kata dhulu achiel kawuono wayude all the way from Churchill kendo kawuono kwadhe wacho ni ati let's join our hands together to welcome one and only kawuono wawacho waje gidhulu maber ni baba an mose jopiny again ugombo ng'e ni en ng'awa iluongo ni Odiero Benado. Odiero mjengo. En kacheche TikTok, en kacheche YouTube, en kacheche Facebook. Otimo gik mabecho. Wawacho ni wapkele uwuoye goganda onage makoro ng'eyowane. Bed koda nyaka watieki wawinjane koya kuom Odiero Benado konwa ni yawa. Ere kaka noyudore Churchill to wan ere kaka wanyalo donjo to wajomok nya donjo inya konywa nang'o. Joangla beduru joma beyo. Prinsenda, Musa Jakadala, Fredi Jakadongo, Okunyal weyo, Elisa Toto, Jangolo locally known and internationally recognized, work gi Kiswahili we got, Koka biro gore go piny, embele kamera. Ni uweche mbili. Nani nani? Koro ere kaka nedhe temo ma ichopo nyaka Churchill nikech kata an mine natimo ni interview ni asetemo namba 3 kolwar koro wajung ji ariyo ng'e kaka chunyi goni tineno gari oketnwa kaja dongana winjo mana ni Sami Kioko bwana gino to mana late makia Sami Kioko kawo gari gi million do an be nodogo miya moko matin but no ne giwacho ni the winner takes it all but an ne gidogo gi miya gima nitie gimoro mono wachore ni nitie kaka corruption moro no bed mano to ji no wacho kata from the audience ji no pongo kaja ma ji no wuok mochung' mobdiro dhogi ma ji odhio yenye mtandao kaja but at long last dong ng'ano to nomiya en koro noyweyo mo koro anatulia tunawacho ni asiyekubali kusindia mwinjo ni sio msindani Kiswahili to moro. This is called celebrity gossip. We just tell them if there is something wrong or maybe if there is something good. Here we speak it. I'm called mcomarinash, the truth meter. I'll tell you. Celebrity gossip every Wednesday usiku. Nani nani? Alright, Nyakwaramogi, karibu sana machiegni ya show makawuono kaka pile ung'eyo wakelonu uwelo mopogore kawuono ni ende king'eyo batha ka ende wan gi the big man in the house. I don't know how to describe this man. Ma ende jama mosebedo kotimo timbe madongo kabisa iluonge ni Odiero marwa. Unene mana Churchill ko wacho Kiswahili. Unene mana CCN ko wacho English. Kawuono adwano wuoye gi joka janam gi dholuo maler kabisa. Show ni endi ngama poko subscribe ne YouTube channel subscribe mondo samoro moro mwakelo ni wendo tinene samoro moro mwan gi wach moro wacho tiyudo samoro moro mwan gi lendo moro ineno mapiyo kabisa an makelo ni chenro ne iluonga ni MC Omari Nash kaka wuono takelo ni chenro miluongo ni the celebrity gossip maendi chenro mabiro ni teacher dek wakelo selepe tuwakuotho en mani wakuotho matek
Odiero Bernardo. Machiegni. Iwacho ni celepe. Celebrity ka iluongo ni celepe. Donge celeb ka koro ng'eny, koro celepe. To celebrity, iwacho ni celebrity? Gossip. Gi dholuo? Wakuodho seta. Wakuodho jok man gi nyot. Omari Nash. Wache ba. Koro mokwongo kabisa, waruaki celebrity gossip. How do you feel? I feel maber. Kawuono ane interview gi dholuo maber mafine. By the way, iwuoyo ga Kiswahili mang'eny nikech mafans gi in gi mafans moko mamaju. Bigombo ga dholuo by the way. Asegombo ga dholuo nikech wawachoga. Wagoga gombaka. Lakini mbele screen to kiwachi. Mbele screen to poka gine. In fact my show mokwongo motim na interview. Emo mi akore ni atinga mapoko subscribe. Ka kende mibiro winje. Gik moko winje. Selepe wa mineno mag ju Kiswahili gi. Wabiro kelo gi dholuo te. Wagi wachi. Todo umal to mi wacho ni. Koro mokwongo kabisa Odiero Bernardo. Jogi dwano ng'eyi. In nyeng ma koro ayudo samioro na pesa simbano ka sama ioro na pesa uok nga nyinga manyingi iluonga ni Bernardo Otieno Chieng. Mano mare pesa maber. Mana yudo pesa Bernardo Otieno Ochieng. Mochieng no to vadhila. To Odiero ne to koro yakure. Odiero to na mar manyo mogo. Mar manyo mogo ngeni kikano nyuoli niluongi ni nyathi. To dogo gi mi nying no Omari. To kidhi school to dogo medi moro do. To kichopo Nairobi to idogo mere no Omari Nash. Koro majo no mogo. Koro Odiero ni to eno Odiero no nickname iluongo ni nickname. Winjo kaka jomoko wacho ni nying mar Uledhi. Tingeni ng'ato ka loso nyinge mar Uledhi oluore gi gimotimo kata gi kako chalo. To in kang'iyo ok ni ati ni kora wacho ni raracha but ok ichal gi Musongo. Kisongo ni be poka winja ahinya ka deep madangi ngeni inyalo wacho ni an kaluore gi Kisongo mara umiya luongore no Odiero kata kaluore gi lando mara. Koro ino kilando Kizungu ni be ok en moro cha. Koro Odiero ni ma era nying no nikech Odiero and the whites. Odiero Songo. Aero be naluongora ga ni an Misongo. Kata Kisongo no onge but an Misongo. Odiero. Koro Odiero kanya dhia medo Odiero ja mjengo. Don kore na ko fine. Nyakora mogi mana kaka winyono endo kawuono wan ka ndege Odiero Bernardo. Odiero is one of the comedians that has been featuring in bigger platforms from Churchill, QCC, Ultimate Komi, Multimate, Wicked Edition, Mari Kingori. Obina Benyoja, Mara Benaka. Obina Benyoja. Ni Friday show, Friday night. Obina chabe jakorwaga. Obina chabe jaluo. Adwa ni manya kwemba dwana kele gi dholuo. Nyaka tumbili te mago wacho dholuo te. Bas koro adwa ni ikelo gi kae the celebrity gossip ka to gi wacho dholuo ma ji wacho Obina wacho dholuo. Nyaka Kingori te. Nyaka Kingori. Wacho. Ya wacho ni dhidhi mabor. Subscribe meko nini. Koro Odiero Bernardo ini jakanya. Ane dala wan ja Sembo Ramba. Dala u koso ija Sembo. Ingeni kiwacho ni dala u chal kagima madeno dhi kodi kore uyudo kar dak kanyo. Ija Sembo koso dala u ni Sembo. Anyuola Sembo kamoro ni Bondo. Bondo village. Sembo Ramba. Chichwa iluongo ni Ndori. Ija Ndori. Buta kala gene koni. Kala ti donjo Ndori. Bas. Alright. Koro Odiero Bernardo. Zombie chalonade. Anegi ki vibes. Zombie chalonade. Mato be bera. Odiero. Okay. Odiero izedi nyake Churchill. To zombie chalonade. Mano poco penja galati. Koro. Ana somo primary go to Bondo primary school. At this school moni Kitambo High. Doga work from 2. Abiro Nairobi atieko Makongeni High. Katieko kanyo. Tokora meda somo ginene. Medo somo mbele mana paro ga ni chieng mora potie university. Asomo ga giwiya.
Igore imedo somo kendi Ana somo ga. Ot koro wasomo e kibarua. But wabro dhi mbele. Wabro connect. Okay. Nyakwaro moge. Iwinjo inyalo penjo midwaro penjo Odiero Benado en e comment kanyo no endo en ka sani makoro wapenje sani mwayore. Koro Odiero ka ero itieko somo Nairobi ka. Makongeni jogoro dika. Makongeni jogoro. To samini puonji janyuol ne expect ni bed ng'at moro mok nya rwakore gi gik moko mineni rwakore go TV. Ibed ng'at moro ma ne suit, ng'at moro ma onikne msara, ng'at ma wacho kisungu kuro kako Odiero no. You are just like no to kuri duogo kama wacho mani hapana hiyo chota mana ngono. Ere kaka notimre ni fail to igori koni kusu. Okuna fail. Pachi jonyuol to gombo ga. Pani ng'eni be nitie pach nyathi. Mabe then wan joma be okwa kuma pesa nitie ahinya. Koro chopo ga kamoro neno ni jonyuol osetimo margi to pesa no be onge manya teri mbele. We ang'ang'ana kian. Odiero gini to uchapoa go most celebs. Iyudo ka kumwacho go maber en ni nayae humble background but mbele ka onge ng'ama wacho ni ati ana we school na fo. En manane ng'ama no chul na fi. Grade ema wacho. Ana yudo grade maber. Yudo grade maber. Ana yudo B-. Amano to grade maber adi. Amano to ber. Mano nitie kacha ma kata kidhi tinene B-. Ana somo maber, ana riek. Ok ni humble background moko to nitie ma fake. Into ni riek. Anto na riek. Pesa mobago. Pesa ema no baga ma wacho ni watim gimo then adonje gika. Koro ere kaka ne dhi timo ma ichopo nyaka Churchill nikech kata an mine na timo ni interview ni. Asetemo Churchill mapol. Iko na manane ayudo ng'anene kachacha ayudo Terence Butita iluonge ni Butita. Gikoda ne awojaiva gine next time. Bado. Inere kaka timo. Ane gine na timo ka kibarua mjengo miwinjo ni. Koro na neno chieng moro kanyo ka Churchill advertise ni dwaro timo competition moro mar the funniest person in Kenya. Mano ultimate komi. Dak ni bire mano. Gimono miyo kabiro machecho yuda ka ndala. To auditions gi jogi ok tem dala. To no tim Kisumu, Mombasa, Nakuru. Dalo pogore gi Kisumu. Kata ineno dale no. Gi Kisumu podi dwaro mana veyo. Akene yude. Ya yudi. Ti yudo ni Kisumu samoro mana ya monda ya dalo nyaka Kisumu. Atiyo galovu. Mondo me ya dalo nyaka Nairobi. Podi atiyo galovu. Kora lovu ne maonge. To mana dala ubor manade Kisumu bwa. Podi en Nyanza. En Nyanza. Donc inge gimo ki understand majibe okelewa. Samuri nyalo bedo ni ya machiegni gi Kisumu but ya e piny. Samuru distance chiegni tutiyo ga piko ma apiko will take like 300. You don't get pesa ji. Mano 700. Mano donja lofu. Donja lofu. Koro dongwa neno audition e TV kaja. In fact KTN kadak mukuru kwa janga ka inge longa mukuru kwa janga ka nani to wane mwagedo kuro koro kaza neno to neno ni audition dhitimre National Theatre wacho ni wadhi ateme nikech nagomboga to kadhi tayudo ji madhi mana 3,000 an nabedo number 1200 and something and 30 Dongadhi, yudo jalango kanyo, Masawi Japani, mage jajes, Victor Berry giri, Tony Njuguna. Katemo. Maji jo Nairobi, natemo mari jo Nairobi, jo Kisumu benenti. Katemo. Ka audition room, to nyisa ni mean matemo audition mabere jogote. The best 3,000. Mani bedo the best among 3,000. Audition na bedo no me golden. Ilungo ni golden ango. Golden bell, golden lion. Wacho kde konya koro. Koro kanyo gosemi golden. Kaki donja do Churchill. Don koro wadhi competition. Competition dong intie finals, intie eliminations, intie ginene mawachopo nyaka finals KICC. Wadong ji adek. Wadong gi ngat moni Kiptabut, Sami Kioko, Gian. Koro kura emane goloji. Kura gi Gicha. Gino, karago ni mpaka mane bwana. Ini winjo mane? Ate
mavolo mabe no giga point mawacho ni nyini to riambo nyini norwaka chake kod fa kacha koro wadongi adek kamano wachung kacha koro ne wayombo gari gi 1 million wachung ji adek Kiptabuto lwar namba deko lwar koro wachung ji ariyo nge kaka chunyi goni tineno gari oketnwa kaja dongana winjo mana ni Sami Kioko bwana gino to mana late makia Sami Kioko kawo gari gi million do an be no dogo miya moko matin but no ne giwacho ni the winner takes it all but an ne gidogo gi miya gimoro koro mar Sami Kioko tiwacho publicly mari tigo ni gimoro don wacha to no wache ni 1 million gi gari no wache public photo mazane Sami Kioko is a millionaire macha no wuok kacha kena millionaire don kata an sani da na millionaire to nitiere gimoro by the way ingeni gino parona most of my friends complained anto yudo ka kore kafuatilia ibwana ingeni momi aparo surani chon niraracha ti okineka pesa bet losi kora penjere ni hawa nitie gimoro mono wachore ni nitie kaka corruption moro no bed mana to ji no wacho ingeni the last mana otim niluongo ni top comic no mi ngat moro no yo koro dine wacho ni bwana gini nikech yombo to kacha kadineno gino ando na yombo mkabe but kana en kura to sawa ji ok no gona kura but kaka kabe nen kaka giwacho no to be sawa but ingeni wan gigi momo lungo ni we respect the results but we don't agree you don't agree though can you agree ni kata from the audience jino pongo kaja ma jino wuok mochung mobdiro dhogi ma jiodio yenye mtandao kaja but at long last dong ngano to no mia en koro no yweyo mo koro anatulia tunawacho ni asie kubali kusindia mwinjo ni sio msindani Kiswahili to moro. Kiswahili manega sie bali kuzindwa sio mzindani. Wewe. Koro ni bali. Na kubali wacho ni kao kazie kubali. Tokaro kazi betu mzindwa. Alright, nyakora mogi maraka keneno no endo mailungu ni the celebrity gossip. Maendi chenro mabiro nwa every Wednesday teacher day kocha kore sario tieno koki yude kato kiyude kumora mora nikech maendi kore channel makelo nwa joluo maler kabisa kakidwarogi gik mipando wan wagolo ka. Ngiyo kwa bwana wasewacho nyaka ni bwana joka Churchill no kwalo Odiero wan wasewacho. Jomoko biro pande wan mwakorine koro kawuono wan ka Odiero wacho maber kabisa ni en wuor kanyi. Wuora Zembo Ramba. Iluongo na Zembo Republic. Zembo Republic. Piny mafine. Koro sani ne Churchill kendo mostly aneno kipangi kabisa. Yeah. To iyudo ka jogi mang'eny donje Churchill to chak wuok. Jok mang'iyo ka sane nitiere wach moro ma wachore ni Churchill kacha pesa onge malong'o. Ena platform. Pesa to ok ni onge pesa to nentie labda na after corona pesa nentie nikech kigo shukacha timi pesa ni dalo moro ma jaleo ga nentie issues gi kiani jo serikali gi apani ne manye pesa dio leo pesa nitie but ok ni ok miu leo ga jaleo matin but entie to entie ma ngamodonjo nyalo chamo pesa matis mogik maromo nade the minimum en 40k. Siling 40,000. Dong mano mi shwari kapodi ngamo donjo nyamiga shwari okinyago mfululizo the whole month. Koro show achiel 20,000. Kendo show moro 20,000. Then 5 minutes maximum. Mano pesa yawa. Koro bati korana no dio kethe modogo rumo intindi nene. Anta panyo kanene ke TV ba onge go tia watch mana TV na watch mana TV koro koro kanye moloso ni connection koso connections yudo kisebe idhe kanyo kise yudo kuma kore dhie kingori ke mondo mi bed ni ati isebedo ge kingori obina yin ngat ma yin gi connection koro mula mwage ne mago jok mazani uchet chat goro ngakendo. In fact, most of these people ma jimanyo in sani yani ena yinyago kaneka ta hayo kunyiso ni akibedi adingeni se bwana sani koponi ati ni adwa wuoyo gi Churchill
witiyo gi Churchill ema koro wawacho ni adwa wuoyo gi King'ori nyaka bed go official letter moro official message donge semi namba King'ori koro mondo mi text King'ori ngeni hello MC Omari Nash introduce mi penjri ni bober koro inere kaka meet jogi masani koro nyago ga hai tikalo in fact jogi ng'eny gi nodhio na nyingno nadhi aloso ultimate kacha koro nitie gimo miluongo ni sympathy ni ji ne feel ni kijana ni to dokao gi cha to koro komiye koro in fact mondo mi King'ori luonga no luonga gi showman agoyo ultimate kocha Masawe bodhi luonga radio jambo Masawe to dong nen judge wakacha obina to koro nyocho luonga kachako TikTok make TikTok okay yeah right mano nyiso ni wanyalo wacho ni ultimate kata kamano moyaw ni wang'ayo mano yaw na wang'ayo ne ni show maduong ne ni East Africa show maduong en moyaw na yo right koro nitiere type moro mitiyo godo like wacho Kiswahili ing'eni nitiere yo ma ng'ato nyalo biro go mar wuoyo like Adhis Jojo kuoyo go is a very lovely lady mawuoyo manoma but ineno ka en gi tone moro mar Churchill iwinjo macha brand mare saseni dongi winjo gino koro imbe nitie kaka iwacho go swayo ma wacheni Kiswahili achiel wacha kata ne wadhi ot tunaenda nyumbani dongi winjo kaka wacho ni tunaenda nyumbani koro yani winjo kaka wacho Kiswahili yani opogore mane kaka iwuoyo koso mano brand mano kaka wuoyo ga but ka yo wang tapoga ka duogo kanyo but mano to kaka wuoyo ga Kiswahili ka koro ji kata ka wako mpaka moro gi Kiswahili tinyalo feel ka wache but koro ka kuma ji dwa dai ni dem moro be nitie ti lose ga itemo lose lakini natural to mano kamane kaka wache ga makopo ni ati nene ni wuoyo gi dem moro to ng'ato dhi ochwanyi to duogo kanyo bwana ma ng'ato kiro kuom wapi to wawuothe tiendara ga oduogo kaja ma mimi sipende uchenga hiyo wachana na mimi zaidi ni mimi sipendi ujinga hiyo wachana na mimi zaidi koro mano duogo mano hiyo wang mara maikone gi mane chunyi te alright koro in kaka Odiero Bernardo nitiere challenge mabedo godo iyudo ka upcomings ng'eny seriously ma should be promoted to un kaka jok manigi platform wan jok manigi platform we should use it tiyudo ka joge ng'eny ma jomoki kata gima timo but gidwaro promotion yudo kata ng'ato kaka an MC ng'ato wacho ni Omari ana do bedo MC kuri ng'eni penjuri yaw ng'ani kaka dwa konye ng'ato expect ni ati koni kamano obi kate ibikete kamoro ma ibed MC to an makata bed MC ne an ma pod adasa mondo abede MC kumoro in ng'ato koro kaka ana wuoyo kodi ni bona adwa na bede Churchill ere kaka konyo ga jogi Odiero adwa na bed kaka yini adwa ni ere kaka itimo mano tek ga ginene penjo no nikech be kuche be in gi joma dongo moketi koro kamoro kaka Churchill to en ga BTZ nikech iluongo ga ndalo carnival weri gitinde ji ne dhi kacha audition maonge gimichulo ti dhi kacha ti wacho en mana ni seche moko joka be chen judges ka ema koro dwa chendo ga ahinya nikech bro thagi ni duog next time pod ok owinjo kimit but itimo mana consistency ineno ga ni chako kama kaka ne wacha consistency itimo mana mosmo machieng moro jogo yie nikech wan kibiro nani Odiero tera Churchill to abeyo keta kuno anga teri nango mane kaka en ga koro in kaka ng'ama sani jaluo ama brand mwaneno Churchill Kenya tero ge en yo mane minyalo tiyo godo e promotion mondo promote upcoming comedians manoko kacha actors man oko kacha ng'ato bing'eyo ni promote to ng'eni en Asembu ok en Nairobi ere kaka inyalo timo koro in an mokwongo kata tindago skits na miluongo ni Uchumi Chronicles mjengo mantie TikTok
Anatiyo ga gi upcoming engi. Ma in fact the first gine celebrity maduong manyocha shoot when Terence kende manyocha shoot go video moro. Then what is shoot Victor Nama. Okaero ga tiyo gi joma gine ne gichendo ga. Koro the stars. Joma luongre ni stars. Koro anatiyo ga gi upcoming. Koro dong kana wachako gini wadhi wachako go diwo. Ng'eyo diwo. Watimo go diwo. Diwo siep na maola ne. Chako go diwo ni kanyo. Tie jama mo Tony Shaman en ga Ibru kucha. Gin mana maboy mawagine ne go to sani watimo maber. Ikawa kuri inbox en Odiero. Adwaro ni a feature videos nigi. Tanyisi ni bia mi e part moro to ji chako ng'ei mos mos. Jama moro be iluongo ni Imran be nase ginene. Koro kamane kaka ginene. En ni jowa ma celebrity gi ogidwaga kao joma tindo gi nigi tiyogo. Ingeni kwa wacho jowa ma celebrity to imbe nyaka yini ka. Anta tiyo anta kao ga se kao mang'eny. But moko gi ok dwaga ma ok kidhire to dwa neni mani ma onge nini. Ika ka jok matindo gi ema nyalo. Ineno jo celebrity madongo gin gisechopo mwisho makata kang biro no dwa timo gimoro. To en onge gimodhi adapt kacha. Nikech matindo gi ema biro gima unique. Iwinja. Ma unique, maber, ma funny, ma mate kabisa. Kamane kaka nego time bwana. Iluongo ni the celebrity gossip mana kaka winjo no endo wan ka Odiero meramba kamit manoma ng'ama osego nene mana kodonjo kacha ni wapi mago iwacho ni let us give it up for Odiero bena to koro gimi wacho ni tawinjo maber kabisa kendo dangwa appreciate sani TikTok in followers edi nachako TikTok sani en gi 2 months. Sani adong gi gimoro 300 people tachopo 40,000. Ay, congratulations. That is so good. That is so good. Facebook Facebook chato kagina ahinya. Okimaro Instagram. Instagram en gi 10 and above. That is so good. To ine gi YouTube channel. Nyocha chako. Ichako machiegni. Ya chako machiegni but be otimo maber. Sani osechopo 2.5. Okay. Hey, that is so good. Where let us subscribe to his YouTube channel. Luongo ni mjengo. And mane Odiero Bernardo has not been oko chono kijama maja media. Media ni bide mama problem. Ndalo corona ni eka wachanuka. After corona eka wachanuka. Wacho ni karanya timo gini and it is working by the. Eno kaja media. Now depend sana TV. To TV corona duogo timo ni oloke. Ula balu. Koro manyiso ni corona ne be dangwa wach ni on the other side o yao wangwa kaka wasani. Opuonjo wa gik mang'eny sana. Opuonjo wa gik. Dong ineno ka ng'ato kaka Terence Creative. Dong macha ng'at mana timonwa ka man audition e mesa kacha. To dong ineno ka corona biro to chako timo gike mo omuoch kamano mo konyere malich. Ni okonyore malich. Don koro bedo tajiri moingo kaka nene kaka. Exactly. Ni kingiyo kaka piny ne the wan gi kingiyo piny duoge online molo TV. En gimane minyalo kono the upcoming content creators makoro wan go de piny luo nikech mane gimomiyo wan ka at least ka ng'ato neno gini oningo bed go ging'eyo ne yani oningo bed ni oland gimoro from Odiero. Omari wanyise gimoro achiel ma nyalo admit. Sani gik matimo online yani yudo ka ni gimbi mo iluongo ni mbi nguvu cha moingo mana timo ka ni TV nikech koro ji ng'ei personally ni mitimo ga gini mari macha ting'eni ji nene ni ga kaka sani ndalo kapok na donjo YouTube kata online giri kani search Odiero to teri mane YouTube mar Churchill direct koro gima nyiso ji sani ji nie online gimora mora nie simu YouTube TikTok Facebook ji nie simu ji neno gik moko e simu job okochono ni ng'ato duogo mar kata news ji watch mane simu. Koro ka in gi content many mana simu moro mar miolo ni kionge moro maber tiol titim go giki tipost kucha. You never know. Timo mana content ni ma gimoro ni ng'ato rito ne Omari biro manye village kocha mano to tek ndi ni mirito ni ng'ando make lweti makiani idwani jalango make lweti ng'ao make ngaja bode chikigike wande be ni mako wadose mak wachon bado donge ndipo wang'ang'ana
Une matindu mako ji. Wan mako ji. Kore tima giri gi simbi bana ni oketim gima rach ok yanyiri gi ji. To Odiero Benadi ngeni ka in ka ende platform mabe wan go maduonga yenye pinyu mar luo. Iluongo na jawa. Me yudo ka at least Omari odhi teme chelari adeke ajawa mar wuotho gi jathum mane mar in poka nini ga ajawa. Ang'o mi ajawa kod okidwa? Adhiga but most of these ajawa guys joma jowerigi ng'eny gi gin osiepena kaka wang'ere gi nda personally Freddy Jakadongo ng'e Lisha Toto Jakadala boss Wonya Sembo ng'eny gi in my best wawuoyo gi Iwacho ni nda ing'eri go in person personally kata ginyise no Odiero ni ga bas be osegocho ni uchat wawuoyo ga one on one gi koro jogi an ahero ga ahero aja by the adhi ga miel idhi kacha but otamaga nikech otamaga but ang'o mi otami de bet ni atine maybe iluoro fans kozo iluoro fans maga jawa kozo ang'o mi okenya go to Churchill tigo to much bigger platform mana gidoluo ayudo ka kendo otek kona okanya create gimoro ma funny idolo kata loko gima paro gi Kiswahili cha okenya wuok na mameti gidolo yeni comedy kacha kaka goye kacha broken Kiswahili no bentie kaka metiga koro dholuo ta de wacho broken dholuo mane onge broken mo manyiso ne broken Kiswahili no be made taste mediga taste moro then igolo gi content ni moro tichwade okay koro mo tama then kucha be yudo ka ji no ntie kaka gi train ntie kaka ji ne chwado ga jokes gi winjo gi thum koro but poda chake gandala moro nyulo ne tera no puonja nyulo is my best friend no puonja kaka time but one day maybe abro nge but kantie jawangala magogi ginene mama ntie collab moro ma kaka nyocha inda nigi Samido mano da nyalo goyo nikech kaja ji ntie mopogre manyiso ni your main problem is maybe the language kopo no chwadi go Kiswahili to ina no ka chwada go Kiswahili to koro wachwada tich okay all right to aneniga ke act be ntire mpango moro ma in go mbele ka mar kolo gimoro ma dholuo maber nikech ngeni most of you people jomose the Obina Jalango any other person kata simi Kenya ngeni maybe uchengni transform people are intending to do the international thing yeah to be identified gi Kiswahili to be identified gi English ben ine gi geno moro ni idwa ni gol nwa gi moro maber gi dholuo mondisore maber mano plan man go by the man nego benatimo ne ginene teaser moro matin teaser tango teaser yani video moro matin trailer machalo trailer mani teaser moro matin koro idwa golo gimiluongo ni soap opera ineno kaka koro gimoro ni tap kicha koro wan joluo wanyatime soap opera moro marera ma ng'ato jinoge nyako moro dwa lwar nikech boyfriend oweye ineno kaka jo wasunga wacho ni my love please don't I love you koro adwa timo gi dholuo ketani wacha ni koro gino gi dholuo nyathi ma nyako nyar kaocha baby na kikitim na kama jahera na kikinegri poda eri toto iwinjo koro tap kibiketo kanyo wach gora dwal embo peny ni ng'onyi sini adwa dera mano koro dhap kipenji ni ng'amunyi sina dwa dera koro pinyi ng'onyi sina dwa dera koro mane dream man go line mar dholuo mar timo gir bilano then ubeda ka yani soap opera moro ma Leandro girika koro an Leandro nyako no en kata Maria de Los Angeles
Omeragino iselos mga. Nyakwara mogi. Akuni ni mit kaka mit. Wan ka inde Odiero Benado. Odiero Benado adwa ni wakelo joluo wage to be wuoye kodwa nikech samoro be wamisgi. Waduogo gi dala. To iduogo gi mana ka inde. Ng'ama ne kanyono endo adwa na goni erokamano nikech aneno ka wan kachacha e 3K. Nakoni ni sani wan gi paro manyien mwa wabiro chako. Wabiro kelo jok moko machalo Odiero Benado gi to konyowa nikech wasebedo gi TV wa iluongo ni LTV, Luo Trending Videos. Wan gi mwagolo nyaka trend. Gimwagolo nyaka trend. Koro inyalo dhi kachacha endo be e Luo Trending Videos. We are at 17 point. Wadwani wakete at 20 mondo koro wachak project ma serious. Kwa sekete 20 koro wanyalo lando business wakanyi lando nifiri. Wanyalo promote upcoming artist. Wapromote ifiri. Wanyalo uoyo kako ganda wagomba kafiri. Meet maratari. Kawuono ineno ka endi ka angi microphone manyisi development. Kik koro ichake nena ge ka onge microphone. Dipenyo Omari kawuono microphone odhi kanya. Bedo hosted gi Mzuka Kibao ema omia kae ende omio Mzuka Kibao be jadala embe aneno kogo Kiswahili kacha endo one of these fine days wakele ka ende mondo embe nde wamake gi dholuo kako mako kaka gimako Elisha mowacho wuoche mbele. Meanwhile pod wan ka ende kodi shows mag luo gi okanini ahinya anini mane shows mag Kiswahili. Does it mean ni jogi kiai e piny luo ka kata mane Kata mane e shows madongo gi we expect to be seeing Odiero Benado. Kata mane Luo Festival, Pacho Festival, you are not there. But gimoro moro madhi gi Churchill, kati tere mana thika, you are there. Kati tere makure ang'o matimore iringo luo ahinya koso jogi mapoko tambue. Jogo chal mapodi nitie jomoko mapoko tambua. Like last Luo Festival. Macha to akiani ang'o miyo ok nagi nikech ne wawuoyo gi jalas monyisa no odhi keta but bang'e to kono keta koro akiani jogi maybe pogi ng'eya ni maybe ok atim dholuo ahinya wan e TV ne wan too much of television ne wan team e TV kucha. To Benado ing'ene sani ng'ama selebi wacho ni nitie kaka un gi sunga moro ka donjo sana ujoma sani ni Churchill go big shows koro iwacho ni nitie kaka sunga moro donjo nu simbe u donjo te kata moro manyocha jong'ige mtandalo mini chandricha sani koro nitie kaka restrict mara en ang'o matimore ka sama use make it anto po katim but nitie joma timre ka kamano anto namba na cha en mana macha in fact en ga mana kanyo kata Facebook en public en ga kanyo poka change but nitie ga ani en aluonga ga ni Odiero jamjengo koro kamane kaka kawo ga life koro kata ng'ato romo koda ndara ka tanyise mane ai mjengo comedy jamacha gima wago badaye but nitie jomoko mok nyaka kata gin box okoduoki which is very wrong. To en adier ni go mjengo emichamo koso macha is just a character. Nagoga but sani podi watimoga job mok but mjengo to nasewe. Nyasaye no menyi. Okay. Odiero Benado agwero kama na yenya lakini jopiny de gomb ng'eyo wan kaka wasani mana motango family gi kako bina cheme jionge nini gi family. Imbe in gi family. Ani gi nyithindo dong be family. Ani gi twins Mali and Sasha. Mechalo Mike Obama Kenyan version Mali and Sasha. To koto ibero gi nyithindo tionge dhako. To nyithindo to bira dhako be biro mana biro. Koro manyiso ni koro inyalo wacho ni sani you are a single parent. Single parent but many gi bentie but I'm a single parent. Iluongo ni co-parent. Okay. Mazani ingama wonurude. Wonurude. Lakini ngama nini nyiri. Dok biro. Lakini ngama nini yoko kanyo nyalo mi advice ko ngama nyako ma oeri to nyalo biro konyi rito nyithindo. Inyalo biro nikech I'm a good guy and hard working. Inyalo biro gi begi kima in gogo. Be a big maker. Konchiale nyire bio kel mokelo abe akel meka mondo wakonyre ko biro tedo to bigi gik modwa tedo bigi gik mitedo ai ko gik tedo sufria jeno senyeo kacha bigi gik mitedo go kiki bia pal ni biro
Mani biro marach manade na. Nyakoro mogi mana kaka winjo no endo ka wan gi Odiero Benado kendo wago erokamano ni ng'ama no osedonjo kanyo no endo. Adwa ne akaw thuolo ni endi mondo ami Benado kwa tieko iwachnwa ne to en wach mane madebede ni dong godo minyalo miyo ma fans, minyalo miyo upcoming artists, minyalo miyo those people who are looking up to you. Aya nyiso gini kiki stop timo gimitimo no. Meda time. Seche moko inya timo gimoro ikete YouTube ineno ka ji ariyo emo neno. Chunyi to. Kik chunyi to. Meda timo. Wan be ji ariyo kata in ber in ji ariyo ngineno. Wan neno wa gi ng'ata achiel. Tima gino, then kiki give up. Tim mana giri mana mitimo no. Be kiki tim gimoro ni ng'ato timo no. Mari koro interview jika. Nidwa timo komari. Tim mari bed unique. Kaka ani, yeni jo comedians mang'eny, kata Churchill kocha, giwoga comedy mar pride mar joluocha. Koro anabiro gi unique mar humble, ma piny no. Kaka life nitie no. Mane koro kaka an. Bedo unique titimo. Then iendelea gi giki. Nyasaye nitie. Tima gi Nyasaye tilemo. To wan be ipenjo wa ni ang'o ma wanyatimo ka. In box Omari to timoni. Imotimo no. Alright, to adwa ni kona e kamera ka endi makopo ni wuonda ta yudo yo mayudi go mayot. Adwa ni wache microphone mondo kapo ni dilwa ni okodhi through ta duoge microphone amanya mzuka kibao. Agano bwana ka wuonda do wuoyo Odiero Benado. Ere kaka koro wayudo thuol joluo the celebs mag luo gi kwachako go bina kwachako gi jalango nikech want one peny. Une musebedo mabe ang'e maber ni un gi direct contact. Mabe okadwa ni meya. Adwa ni wuo kode ta yude. Don koro mano kokidwa namba tadhi tanyise ni nitie jamana moro kata kawi to wadhi kuma gintie to iwuoyo kodi ko yie nti nikech moko jotamre ga ko yie titimone ko tamre be aisuli wanya ni sawa chieng' moro no manyi kia gima kiny gimichako ni dhidhi nyalo bedo gima duong' ma koro gibiro kanyo ni bwana ma jalango giri koro dwa mana ni lande ne gidwa chung kendo. Nyakoro moge adwoko ni erokamano ng'ama nosebedo kanyo ka watchwa mai ni chenro miluongo ni celebrity gossip celeb migombo ng'eyo inyalo miyo wa piny kanyo no endo wamiyoga thuolo mokwongo wamiyoga joluo mekwa mana moyie modagi ok wanya ywayo gi thuon nikech ka okele ji gi tol to be wakia gima kiny samoro kaka wachake ni kakodhi machieng' moro bed gimoro ma at least nyalo koro chulo ng'ato nyalo lando ng'ato nyalo gero ng'ato nyatimo wakia gima kiny omiyo in minyalo bede inyalo inbox wa piny kanyo no endo ti ing'ama be celeb maneno wa kanyo koponi wa contact it is well and good kibiro ko kibiro bet is okay nikech celeb pod nitie mabiro celeb ng'e tu celeb beru wadoko ni erokamano waromuru kendo next Wednesday sama chalo kama kuma chalo kama bat genga mopogore ok joma chal ok joma chal ok migi handle magi kwati Facebook page Odiero Benard, Instagram Odiero Benard, TikTok Odiero Mjengo, YouTube Mjengo, M-Pesa Benard Utino chie namba gi kawo Facebook namba gi kawo kocha mana kaka winjo no endo ambe makelo ni chenro ni endi luonga ni mcomarinash dhako ngodi ni gichake kore 12 to podi chwako sitironge Omari cheno jamone mbele wan chiene mwaneno mbele mwayoko luwa kumora ma minyalo bet godo an Facebook an Twitter an Instagram an WhatsApp an Facebook kumora manya MC Omari Nash but nitiere mawan godo ma bigger platform miluongo ne the Luo trending videos kanyo ema koro wadwa ni wachak gero kendo wakele gik madongo mana mar gero joluo nikech joma ng'eny kosebedo celeb to ge shift ge dhi kizungu Kiswahili but wadwa ni wager luowa ma jogewa maluo ma joluo wadwa ni wakel ka kochakore Ogina Koko wan kacha gi Trevo Mbija wan gi Jalas mwenyewe wan kacha gi Willis Raburu joge ng'eny Stella Brenda DJ Cole all the Ramogi team wadwaro gi ka endi mondo wago kodgi mbaka to mana subscribe waromuru kendo next time Wednesday and
Erokamano. Ng'ani neno ni